Nying mar Sofia, Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakwaramogi machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori. Ofuyo ma obiro piyo kendo e kaunti ma Homa Bay e gweng' Center, Junction kata kar dak mong'ere ni Sofia. Ka iselimo kata isekalo kar dagni mong'ere ni Sofia e dala mar Homa Bay, ang'o mabiro e pachi? Wang'eyo ni thothne nying mar Sofia ichako ga dhano. Koro ang'o madine mi chak gweng'ni, kar dagni kata senta ni ni Sofia? Mokwongo, we wawinj anena ni jodak makae to pachgi en mane kotenore kod gima dine mi chak kar dagni ni Sofia. Kane wadongo Sofia to ne nitie principal Homa Bay manoyawo Homa Bay High School mane min ode iluongo ni Sofia Sophie. Koro diere no be kane in Sofia kanyo nitie yo moro madwa donjo kar Misita ka kapok ichopo Misita kanyo ne nitie ga klinik moro gorofa moro ne nitie ga kanyo matin mane mon ochako kete aswekre e dho klinik no gibiro to giuse dhoge kanyo dhoge kanyo koro dhoge kanyo ne gikoni ah to koro karwa mar aswekra ni to watim nang'o wamiye nying mane to wakoni ah wamiye mama dada Sophie mondo kaendi koro waket ni Sofia area ma Sofia kanyo. Mokwongo tik tik nitie osiptal Sofia. Osiptal nitie daktari moro mane thietho mane iluongo ni jaduong' Amuka. Amuka nong'e thietho kabisa kendo ji nohere mang'eny. To kanyo nomewo. Koro ji ochako kelo gik machunga, kelo rabolo, kelo gik matindo tindo uso kar kanyo. Ndalo no sirikal machon ok dwar mondo kanyo obed chiro, kima gi chiro town piny. Koro nisiko iriembo jogo kanyo pile pile, nisiko iriembo jogo kanyo pile pile, ma kanyo nolokore miluongo ni wiye tek. Koro noluong kanyo ni wiye tek. Koro bang' mano ne nitie japuonj maduong' e Homa Bay Secondary ma ne nitie gi dhako miluongo ni Sofia. Koro dhako nogero landi kanyo mbele kacha chande ma kama Almaesa gi nitie kanyo. Kane gigero landi kanyo to kanyo noluong koro nichako luong ni ka ji dhi kanyo ni koro wadhi chungo bath landi ng'awa bath landi Sofia. Koro kanyo ema gibede ka gichungo kanyo kasto ji duto ka ji dhi e mpira ki stadium nikech nitie kar pap maduong' manitie bathe kanyo. Koro ji olokore duto niya wadhi go mpira Sofia. Koro lokore molokore nying maduong'. Bang' winjo paro mopogore opogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng' kata kar dak ma Sofia, we koro wawinj anena ni ang'o ma dine mi chak kae ni Sofia. Adieri mar wach motenore kod kuku mar nonro nying kar dagni ma Sofia ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane ochakore. Nying mar Sofia ni noa mokwongo nochakore ni wich tek wich tek wich tek no noket chiro moro matin. Kanoket chiro to mine ne dhiye to chief the late chief Odoyo ne darogi ni aiuru ka. Koro ne omiyo ochake ni wich tek. Sinema bende ma niluongo ni functual film nineno Sofia kanyo mane ikete. Koro ji nipondo nyithindo kadhi e sinema. Kwaduogo otieno tichwadowa. Nyithindo gi wiu tek manade. Ma wakwerou ni we udhi e sinema to udhi gi thuon. Mano koka Sofia nochakore at the beginning. Then after that, bang' mano, nitie principal mar Homa Bay High School niluongo ni James Maura noja Ugenya to ne en gi jaode be nipuonjo Homa Bay Primary School niluongo ni Sofia. Koro nokawo pesa matin manoyudo mane giyudo gigero go landi Sofia kacha opposite Sofia SDA Church manoting'o dhoudi 4 manogero. Kanosegero koro nying Sofia dwa mew moingo wich tek cha. Koro mew to pi be ne onge Homa Bay ka. Kato ywa pi o estate ne ma ji tuomo koro ji ng'iewo ma ji a kuonde maboyo boyo kadhi ng'iewo pi. Koro ji wuok ni wadhi ng'iewo pi Sofia. Mano momiyo nying Sofia omew sani kendo ne en estate maduong' within Homa Bay ka. To Sofia, humbe landore kod weche kata timbe mage. En e slum mar ariyo maduong' mogik ma ji odake kama ongore ma ji odake mang'eny kabisa. Mar ariyo en e yo maduong' ma donjo e town kendo wuok oko mar town kochimo kuonde kaka Rongo to chimo Karodi to chimo Mbita nyaka ning'ad ang'o ning'ad Sofia. Koro ochalo junction mane ji donjogo e Homa Bay town. Stadium ma sani bende momiyo ong'ere ahinya kech tuke te kata ma Nairobi igoyo gine stadium kae miluongo ni Raila Odinga stadium omi nying manyien. To bende nyaka ne Sofia chakre kaka kar dak, osenyuolo dongruoge e ngima jogo modak e iye ka. Gedo kendo ber. Kendo wagoyo erokamano ne sana sana gavana marwa Gladys Wanga. Wagone erokamano maduong' nikech omiyo sani kata un mane ubiro neno ka ndechni oyawnwa nyaka kuonde mane kikalo kar ng'ato to onyisi ni kadhe ploda to kare kanyo kare ne ndara. Koro omiyo oyawnwa ndara ma sani kamoro amora kaminyalo dhiye onge ng'ama dinoni. Mine ne chandore ne stima sani. Sani otieno wan waloko nyaka kata saa 5 otieno ma ng'ama ohere madhi e ode. Nitie skul Solidarity piny Sofia kanyo. Koro Solidarity ni ema nolokore to koro odhi Ounga to loso Homa Bay Primary nikech Sofia. Kendo kanyo modok Ounga to loso Arunda Primary. Kanyo ma Ounga Sofia to loso Rabuma Sub Primary. Kanyo modok Oungore to loso Pedo Primary. Koro magi e skunde moluoro aloko mar Sofia morito jok modak Sofia. Kendo sani wan gi Pedo dispensary bende onyuolore manyalo konyo Sofia gi Sauriako. To gin rem kata kwayo mage ma jodak ma Sofia ni godo ma gigombo ni komed kel e kar dagni ma Sofia to Sofia biro dongore ma metni chal kod kuonde mamoko. To kendo ndara ni omed ketonwa alam e chuodho. To gi sana sana ndara malala cha bogonwa alam nyaka Kipasi. Mondo ji onwang' yo johala kadhi Kipasi. Samunyi kanyo ogernwa daraja moro. Olosnwa. Waonge chiro ma Sofia. Nikech Sofia osebedo chiro to kata igole itere kuma bor pod obiro bedo abeda kanye Sofia. Mine uso kanyo kendo kidhi Sofia godhiambo to gini opong' ma ka mitoka opo kier ni obayo yo to onego ji turi. Kopo ni inyalo ger ka inyalo identify kama inyalo ger e chiro to wanyalo bedo maber. Mano e shida maduong' ma Sofia nigo. The population ma Sofia osebedo malo kabisa mohingo kaka chon. Koro pi wakwayo ni onego miwa pi mang'eny nikech pipe moketi gin pipe matindo inji 4 to kane ber to nokelnwa pipe madongo masavonwa pi throughout the whole day. Nyakwaramogi mana kamano. Gikanye mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Ang'eyo ni ka isebedo ga ka ipenjori ni ang'o ma dinomiyo chak kar dagni ni Sofia. To sani koro in kod ng'eyo e wi nonro mar nying kar dak ma Sofia. Erokamano kuom bedo kodwa. Oriti masani. Warom kendo juma manyien. Nyinga Millicent Adhiambo. Kata kihero, inyaluonga ni Nyabom.